richo duto te. Nawuoth kodi jatelo, nawuoth kodi jaber kaka ni wara berna, nalandi nyinge gwenge te. Naluongi nyingi jowija muomo, naluongi nyingi jaber remo michwero Kalvari, emoluoko richo duto te. Ipidho chiemo kakecho donjo tipidho chiemo, Rabi nalandi nyingi jatelo, ine ng'ama gene ngimana. Zaburi 96 mawacho ni pakuru Ruoth Nyasaye, rategi miya duonda biro paki mondo gwenge ong'e, iyud duong' mosiko manyaka chieng'. Miela miela ne Yesu Ja-Nazareth, aneno mondo kwach tim Nyasaye mondo chung' kodu, wero Nyasachu, achako kod gweng'wa. Nyasaye mondo gwedhu, Nyasaye gwedhna nyaka Pastor Joseph Oluoch, kanisa mar Ndiwo Voice Church, osechung' koda e lamo, ka ok in Nyasaye ng'ama donenowa. Iyud duong' mosiko, wachope assembly Nyamonye, ipar Mama Alice Bwoga, luongo ni Reverend, ka gin gi Pastor Ezekiel Ongao. Nyasaye mondo gwedhgi, ochung' kodgi e tij Nyasaye. Erokamano Ruoth, ageni e ngimana. Hosana yoyo, Hosana yo, ine ng'ama geno, Yesu ajuoka, kata osiepo ringa, abiro luongi, jowija muomo, obaro yo e nam, kata lwenje obiro, rategi lochona, oloso yo e nam, Yesu ajuoka.